Wakanyo ni ng'at achiel owito ngimane bang' magina make e kinde ng'anyo mapek mane obagi e boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Rowerego ne omuomo modonjo nyaka e magawa moko kendo kuonde luongo mauta bende ne gidhiye ma gichwe gi ketho mwandu. Jafwambo mar Walter Nyambaga lero nowachni. En ng'anyo mapek motwere mokalo ka obila kithne kod rowere mane owuok oko mar kwedo telo magikoni tayo Kenya ka e yo ma ok ni kare. Ka ema magina omake ng'at achiel kendo wito ngimane kanyo. Ma ne omedo kelo ichwang' kendo rowerego lora paya ka girakore kod obila. Kwa hivyo tunaweza omba mkubwa wa polisi watulinde kama hii kila siku. Tukitokelezea maandamano tupige tear gas, tusiwawe, tusipigwe risasi. Rowerego omwomore kendo donje magawa moro mar bulo gweno kanyakla kod gwen mowang' miluongo ni Pizza Inn kendo chamo e chiemo mane nitiere. Pizza Inn ukiangalia vizuri wameingia uko ndani wakaiba kila kitu. So hawa watu si watu wa Kitengela, haswa wanatoka mahali zingine. Kata kamano, moko mane ojuki ka yuomo soda mane gigole bakra ne orodhi ka bund tengo kendo tony tho e lwet weg johala. E bath magawano en tesend logo mauta mar Rubis ma bende rowerego ne odonjo kendo tae njore kendo ketho gik moko ka moko to ne olal miro koda gulu mar muya mag tedo mag gas. Gino ma meneja mar Rubis bade ma Kitengela Saddam Hussein wacho ni okelo lal moingo milioni 3. Leo walikuja watu wengi kama rende. So walitupiga mawe, sisi tulikuwa hapo. Sasa kutupiga mawe ilibidi sisi tutoroka because there is a lot of force like 1,000 people wanakujia. So wakaingia kwa ofisi ya hadi wakavunja, wakafanya vile wanafanya. Estimate of loss ukiangalia hii side yote Rubis hiyo 1 million nasema ni Rubis pekee. But ukiangalia estimate paka huko chini yote we are looking at like 3 million because Pizza Inn pia everything. Kwangu wameiba gas. Unaona gas cylinder, gas na loops. Ofisi yote huko ndani. Unaona ofisi vile imevunjwa? Huko yote everything. Wacho no serikal mondo med kwan magobila mathoth. Kaluwore ni duka maduong' mar mwandu mar Eastmart mabende gigeto mar donje kendo lodhe mwandu. Kata bang' medo bila mago fomb kich mane ochopo kod Subaru mamoko 5, rowerego oniano mar chopo e jela ma Kitengela kendo gonyo jojela. Kata kamano, weche obedo mapek kendo gola puth njiri kage ywago tiendagi machama tuoni. Mimi kama Gen Z nimemaliza shule miaka 2 na bado sijaingia kampo. Huyu jamaa hakuna majob. Huyu jamaa amekuwa akitudanganya. Huyu jamaa alitudanganya akiingia pale utapata makazi. Huyu jamaa anafaa anguke nayo. Huyu jamaa hata kama amevuta hao masiezi, tunataka Linturi akuje aeleze pesa ya wananchi imeenda wapi. Nimeapply kazi kila mahali, nimetuma CV, hakuna penye naitwa. Mimi nimesoma nikamaliza form 4, sijaipata kazi, nimehangaika. Ruto hatupai kazi, Ruto must go. Kae kindego bende gigeto kambi maduong' mar EPZ tok temo donje tesendo bila kod apisi mar chief manege donje ng'anyo mokalo ma kawuono to ne olware Lwanda. Magitimore ka e counties mamoko mag masa mar Kenya kaka Karatina to kod Nyeri kanyakla kod gwenge mag Kiambu bende ng'anyo ne otwere mapek mar sundo sirikal. Kalore kod chal mar demonstration kata ng'anyo mano mosebedo ka dhiyo nyime no ka koro chuno mondo mi obila med mondo mi otem konyo chenro makende mar rido chal mar arita kwe kinde ma oganda osebedo ka ng'ino ng'wech kod obila giendi ka dwaro ni mondo oyak mwandu mag jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kitengela.